Edo kamano ne nyasachwa mosela e lulu e chivi kodo kenyi sane ouching' ma nyasaye osose oso mondo mibed koduka an gi nyinge ga ilungan ni pasta Aloy Sa Koth Brown mong'ere ni anwuda koth awuok e piny seme ka kelo kit mikae nyasaye oloso na kama konyora gi migao iluongoni mana Mini International. nyasaye os seela kodo kinyi e juma pil machielo mondo miwapo wach ma nyasayo kete chunya we mondo walam nyasaye kapokaso momuma. Nyasaachwa maduong' maoka nyasai maratego mara oma nyasai machingo joge ka go lepiddhi yugi toketo malo kaa tuoo, ero kamano nyasach noa ero kamano nyasach Jabo isekoela ukinyi sane. we jogi nyasachwa mawinjo wachni kod okinyi we wachni mondo odhi e chunygi kendo wachni mondo sik e chunygi pile we ngwononi maumo piny ngima tekoni mikethogo pinjerudhi mudho wailor kod okinyi kawachni nitie apak amiyo nyinge duong' enyinge yesu kristo majaward asombe moko matinddo mondo aler kaka mar nyasaye wang'nocheka. Mumaa masomo wuok e ayubu piiyo koda achiel matinnda adek abro somo we ang'wen nyaka uchiel. Mumba wacho kama ayugu proiyo koda achiel matinnda ang'wen nyaka uchiel. An dhano aonge godo gi wach to nitie gi moro. Maya kwe ranga ura ne ka okubuok midho umoki Kaparo gik mosetimorena ang'eng' kendo denda duto kirni e men yien na mondo soomo mumba mar ariyo mondo nyasachowa maduong' kondo gwehoa. Ng'ma mar ariyo wuok ei waruok adek o matendo pi ng'wen. yogoruok adekng'wen wachone ya, be wanon timbe wa kendo wapar ane kaka gibet ekawa wadog iri ruoho nyasaye. Mumamo gik zaburidek kodayo matinnda adek. E kinde mane poddang' maka hulo richona chokena ne muodore nikech naywak odiyo chieng' duto halaluya. Muma masomo kodo kinyi asomo moo mar yubuiyo kod achiel matinda ng' nyaka iel. Ayubu ng'ato nyasayem ne en ng'ato makare kendo mater, man ni ruudhowa nyasoachwanouge ni kuome. e kinde ka kinde e piny mar us isesomo koda jatiche nyasaye ne us ne nitieg ng'ato mara moko mara oma. manuongo ni ayubu Sam ayubu ne nitie, ayubu nioluro nyasaye kendo noge kuom nyasaache no. e kinde ka kinde ayubu ne timo misango ne en ayubu ne timo misango ne nythde ayubu ne timo misango nyaka ne chige. samooro kamora mane entie no paro kumgi mane kendo noparo kuumu joge mod go. Iing'eyo kendo ng'eyo ni ayubu. ne kinde moko chandruoko odonjo kuome tuoo nogore kuom ma yubu ma yuubu buche no omako ko chakore tatu wiye nyake tiende. Chandruok machalo kamano noiya yubu obedo kod pek enenge mane machupo udiieeng' moro kan obed piny mosto yudorepot mobu kuonde ka kuonde ke mirepot kuom jotch mawuok kunde mamoko ni nyithide moko polo goyo. Jambe moko bende polo goyo gik manaadi o timore yudhi mane nam apaka o imu. Gik moko ne otimore macho kendo madongo ennyi ma ayubu mane ayubu chunye ne ok nyal paro gik moko machielo mom mi un obeddo kod chunye let kod pekke ngi mane. Kata kamano kinde nechopo ma ayubu koro de ok nyal betie ode. Machiege. manoo kendo man ohero noko ne ni ber mondo ya nyasaye keech ko onge tiende gimi nyalo lamo sane kakuru in gi chandruo kod pek machalo kod ma. Ta yubu jall man ugenu kumje ooba nyasaye ma ganloweny ne oko loko pache kendo ne ok odwaro mondo miiyo yany kata nyasaache Nougeno kuom nyasaye mano owacho ni chige ni wuoyo kabako. Halluya. wachini no timore e kinde mane aybu wuoyo ko wacho weche masomo. siee moko nitie manubi leme e chandruoge. Musiepe nyalo limi e chandruogi kendo mo ma wacho ne jalo mulimi kaini e jala mane ussiepi ni maierer, jalo mulimi ka inini e tuoo mane usesiepii mar adierer. Ussiepe a yuubu nole ma yubu kendo nogin ussiepe mogene ya ennya. Ael ku musiepe manole maubu mumaluongo ni efa Belad kod sofa. ne gi loso thuolo mondogedhe gi lemoosiep gi mumewo kagen jalo mane gi geno kuome sama ne gi donjo ne gi wuoyo kata ne gi ng'eyo ayubu kaka chalo Mmak mana nitie weche mane gi wachcho ni aybu mag jara kendo mag seyo kane gi say ayubu ni richo ayubu e momiyo aybu ose nong'o masera to kata kamano ayubu no owao ni an e mang'yora kendo ane mang'eyonge mana ang'eyo gik mosatimona. ang'eyo gima nitie e chunya ma ee momawacho ni ayubu ni wuyo nowacho ne jogo ni chikuru itu mondo weya thulo mondo an bende wuo. Chandarruok nyalo miyo ng'ato wuo kendo chadruok nyalo kelo ne ng'ato pek. Ayubu noacho ni ana dhano aonge godoge wach, Tu nitie gimoro mama ya kuwe amena. An dhano a onge godo gi wach manoduonda yubu jaus. ji mang'eny ka wuono ka tuuche gore kuom gi kata gi yudore kod shida moko kod pek magen go tu gi bedo gi johadegi gi wach, ni nyalo yudo kata ng'ate jasayai kunyalo wuoyo ni anyula emo omiyo gik mario timorene nitie kata jomoko mose wacho ni jirende mage dak godo e mosemiyogi di pek. Jomokoose wuoyo ni pek mage yudo akuom nyifenendegi. Ase winjo gi ita kamun moko wacho ne chuwoogi emamunno gi lamo nyasaye. Cho moko bendo seya wacho ni mondo gi ema meyo gi pek ne mamun gi lamo nyasaachwa, to kawuono kodo kinyi ayubu wuoyo ka wacho ne ena dha uonge kodoge wach to nyitie gi moro mama ikuwe. jatich nyasaye ok ang'eyo gi mama ikuwe ing'eyo chunyi gima ikuwe jirani oko maikuwe jodala wuok maikuwe. ololo nyal mayo ng'tuk kuwe Tu gima may yo ng'ato kuwe ai chunye ma ie kendo gino nienge mane gino ni ringre gino ni pache gino ni ob bwongo ne gino mayo jalo kuwe ayubu wang'o wacho nusiepene nichike iru itummondde mundu winja ka minyasuolo mondo an bende awuo ayubu no wacho ni andhana onge godoge wach to niiegi mama ya kuwe ranga ura ne kaho kubibuok. Chanruok mana yubu oyudo kod tuoo mano gore kuma yubu noiya yubu aho ndeyo omako kendo mumawao ne boche no yubu kochakore pat wie malo nyaka kende piny gino chunya neno na nino mayayo a yuubu paro marok gino nomayo a yubu paro marwakko naanga nitiechandruruok kabila mana yubu nigo ussiepo na gino nyalo tamirwako naanga. Chunya neno ni abu neoko yudo thulo maro wakonanga nikech nitie kinde moko mamo ma wachokawaumu kwa dhi mbele ni nu betipidhoburu kao okwuonyore kod bala tago kende ni neebedo kod chandruok makete chunye ma iie nuebedo kod paro ni sa moro ok obebedo mangema taang'eyo nyasaye mana yubo geno kuome ni chieng' morachinen kod geno ni nyakaangema mane nyasayo miburuo dwakkoe noacho ni je ova makelo. nyasaye makao to ka ruduo kawo nyasaye biro duoko amena Nowacho ni kapparo gik mose timorena Kaparo jatit nyasaye paro ememeji onge go ng'ato ok nyalo paro gik mose timorene kapparo chien gik mosetimoenge mana kaparo gik mose winjo kaparo gik maseenno nyalo miuchnya bedo moul kendoybu nowacho ninikaparo gik mose timorena nyi'ing kendo nenda duto kirni Sama ne dende yubu kirni kachunye paro gik mose timorene kachunye neno chandru kod pek ma engo. Jal manyyore moku jal manyyoonge gi mach chaando jall manyyodako ma ber jall manyyoda ka kod kuwe mata katenge mane opango gigi to timore ma ber Tucheng'ora chilo po ka tuogore kuome machchanruoko make mogo le orde e katanda maduong man no nende ok ang'eyo no nende katanda. fut maro ma ade wang'mo wuok oko moddhi pihoburu ayubu wang'o wuonyore nyaka kod balatadalo nikech uwinjo late uwinjo pek uwinjo rem uwinjo late uwinjo gik ma timoreenge mane Ddha kuma nu ke no kohero tuk charwuok ma pek dha kunnyiise ni i winju yanianye nyasaye nikechcho kwaneeka ngi maburu bedo yanije oba nikech onge gi ma ber ma biro yudo to sama wang'o yubo paro kuom gikma setimoreenge mane ngma wacho ewagowuok. niber wanno timbe wa kendo waparadekka gibet sechewang' yubu nono timbe ne onno. Sa chupu jaloweny mang'ato ka ng'ato wang'no kawo kalmo kod kala tas mondo non timbe ne ma koro eny pinju maduom al loya ma pinj maduong' mang'ato ka ng'ato kuro ni go mang'ato keto kala tasembele ne koro nono ok ni juok nitie owotek ok ni miriambo nitie owotek. uko ni badho ruok to onge manogo X Kawuno ng'ato obro nonootembene monon kaka gibit mon ne mopar samo ne yubo neno monno timbe ne 'eyoel kachiel uko ni timbe na ok nys bedo march nyiimije ana ang'eyo nyasai manuchwe ya moketa piny ang'eyo e mosikilo gik moke oda ang'eyo nyasayai ma yusikilo na nythendelo weta ang'eyo ruho maduom manyyosikilo mwando ma nyas bedo ng'ato makuru ok kwechi. ka wuono asebedo piny kaanipidhu buru tawuoro kendo ang'eyo nyasayino ni oke nyasaye ma buru mi wich kuod umawacho kam mooka bisomo ni okeend wudu dhano mado wach gimoro towe moko timo o nyasaye ma ko timo sengruruok koddhae tu gik moseno nyakuchupo kare nosingo ni ayuubu nobol duokoko gima Aybu wang'o paro mon nono timbe ne ma wang'o paro kata gi be wang'o ringo matek kodhi irije ova. Moni abu wang'o dhi kud chunye kod pache ayubu wang'o odhi gi chunye gi pache kata mu ka wuono ng'ato wang' ne odhi koe nonootembene onono. Kanyo koro dwaro nuno ng'ato nyasayima kata kibed piny ma i bede jayalokatibed musshiika wang' ne non timbe ni kaka chala ka wuno kinyi dha koro nootembene ukinyi de chuoburo nootembene udiieeng' wang' nyithindo. Mae ot wang' no nontembe gi nyath ka nyatheyo obed wu ma duong' bede nyako kata manyose kendi mononootembe ne moneno kaka timbe ni ubi mopar kuom gik mosetimomorere ne chien, man nonoong'iyo mokuni ka ununu ase neno gimaklo na chandruok. ase nono man wang'o gimalo na pekmginnu a chunya ma ie. Iing'eyo ni katamna problem maji go shida ma jini go gin pek mo ai gombo ma ji use bedo godo. ku mawao jambo moka bisomo ni gombo mar ng'ato e mayonndo ng'ato gombo mar ng'ato ma chunye ma ie modakluya gomo ma ng'ato modak chunyi e mayonho ng'ato tuchupo kod ng'ato e timo timo mok ne kare. samo wang'o yubo nono timbe ne moneno kaka ti ni oubi wang'o ringo ili je ova wang'o ringo ili nyasay gi chunye ma ie wang'ato noringi kuomme je ova ka wuno kinyi. Obed ng'ato moro ose bedo we moko kata ng'ato mubir omera kanyo to koro kodewore okre nidhi okre nini kod mwando okero ni yonge pesa awuoro ddhaako moro machchilayal sama wang' ji chiwu chiwo e kalu mare je oba ka ybet to ddhakono wang'notembe ne moneno ka kubet mokoda buru chiwo duto ku duto ma ana go. Momawacho ni dhakono we mu chibu outnglo mane ema go toka wang'e je ooba nyasay mordo ngandaloweny. Yeso neno mokuni nik kwumu jiok musi chiwuom wendoge te dakko ni e jalo muchiwu gi ku kuduto ku duto wach nodu'e muma kata kawuno wasomo ibeyi se somo sama wang'ata wang' na nono kinyi sane ma chuwo wang' na non e ode ma ok oketo bile mge mokoni a ichiega matemona ma ok oketo bile mge mang'o dhako kon ni chwara matemona ma jalo buro ringo iri je ova temo ma masomo mugi eza buri gradekodareyo. Kuje kinde mane pod aling mao kafulu richo na. Omera seche mang'ato leng kapok offululu richu Sam de chulingng kappok offulu richu me chunye ma ee dende kirini kendo dende tete ni Uwinjo ka pache oko ne kare okwinji ka gi mane nitie. Omera sama wonge yubo paro ng'ato nya saie kata mana kagunno gi ma wadago jiok part nitie jok mamo mure weche tu gik moko manyo gi seewao e musikkello nege tagruok gik manyo gi se fulok koda leo gi musekellondege seda. Muma wacho ingechi. Moka bisoma uchi al matenda reyo. Ni wacho mangato fulo kode lewe. Emo seru waku ngutewe no. Gino kure nga kangato temu. Kata muna ke Muma wacho ni lep ni kode teko marike longi ma. Kata to. Alaluya. Muma wacho insaburi pradek kode reyo. Matinda dek mana somo ni ya. Ikine e mana lengka poka fulo. Kumuricho. Samana yugo lengka poka fulo kumuricho. Samana yugo lengka Samana Lefaso wuyo koda yubu a yubo paro onge mane onono oneno moparo gik mose timore. oneneenge mane mogo kwano mokuni ka wuono abiro wuyo nyim jaler osana japare diso, Kinyi ka piny poddaler kama sane ne wuo Di chubirido wuyo bede dhako wang' ni wuo Jumoko puku wuyo kata mana ka wuono bako wang' ni wuo nyimje oba moma wachcho ni kinde mane poda le ka po kafullo richona. chokenani muodore nikech ywakdiechieng duto sama wang' aywak ji mijoova kafulo ne adiera mar chunya ma iye gima gimawang' apando e ngimana mer sama ng'ato wuoyo kaokopando gimoro kaokpando ji pando kaokopando ayubo nokopando mumawachonayubo nokopando ayubu wang' ofulo kuom weche duto te ofulo ne nyasaye maroganda lwany moko ne joova asenono timbena anono

Muoti yode pele je oba maka to bedo ni nitiegi mochunge pinje mabalon ka wuono nyasaye muo bir wuoyo go kwabi wuoyo kod bang apak kwa nyarobo mar pasaka ukinye sane jalo mang'eya kamoedtie pok iwuoyo gije ova poke nono timbe ni pokeparo gik mosetimore ni mawuono mi dende ti ing'eyo gik manyyo ng'ato sete maka wuono kata mana ka wuono tuche mabuj nitie jo moko ma. che giywayo karomo kokelo kuome ongeyo maluongo ni kama odhieno to nitie kod kanyoongeyo ni kanyo tos todhio dhiya odhi dhiya kowacho ni an to ngimana en mara sama ngato wang'nopar mokoni nyasaye ang'eyo ngimana kakaosebet wang'nawuoge jao kinyi makoni nyasaye jo mmwachoniayuoang wyo gi nyasaayubo wyo gi jayubo wyo gi nyasachwachien mumwacho usu us mangimaonge ngat machielo maan joduokone mwando angoduokne mwando nyadipar kendo epiny us kanyo ayube mayud nyithindo majbynyuloydyonyithindparschnntindparachaknyuolo yiradek kanyo mnoyudenyiri majobche malende mabeyo makata unomy mpokoyuolch ciercr mngato kopno Kau wunu kini, ka to ma wang no rijo e cunya ma e ma ngo je opo koni mana kinde moko ka ne pinyo uganda koni saya neni koni cunya ma e a se paro gi ko temo ma bor ane pinyo ma ane pinyo moko nono ane pinyo moa ta paro gi ko sa temo ka a pinyo kenya pinyo penye wa wuyu saya ma ro banda lo wendi cunya ne chunya ma e wa cunya chunya kone jeova chunya akuni jeova nyasa ang'eyo kakichal ruodho lela nyasa mara moko jehova manigi mwande e lete orito mana ng'at maduong' aduong'akende jeova rito ng'amaduong'o okinyi sali jal mawang'o duong' dhod jeova mofulo kuom ma maiye mowacho mokoni ruodho abiro iri mma wacho emuma mar saburiprohgodachiel mokabesomo ni jal madhi iri nyasaye maduong' moloyo manyalo gik moko duto onyalo wuoyo kod jov kowacho nadiere mar chunye okoni jo inkar na inoingana magino pile kata biro kagibiro etieng par kata gibiro eyo machalo nade jononikodteko mar keyo ngato wangnofu kaonogokinyi wangnowuogi joratiro okonichunya maiokabpando okagibedo kod ok ka birro ku gi siri mar oda Nnyili mumo kata ka wuono jal mafolo, ng'i ni wach nyasaye onge kar pondo wache je ova wonge bedroom onge settingting rumo onge sito eno mumo iluge ni 4 gospel eno mumo kundi duto onge kamo weo, odonje situru mommo nyaka bed rum odhi nyake sit tuomo edhi nyaka kuonde mag keno mag ng'ato. Dwaro ngato me chunyo ye. Mukune ye. Oma. Nya sa ye. Ange yu. Iki chunya ma ye. Ya teko. Ange yu. Rudu wange yu. Ya tel. Ange yu. Ayubu wango Nya sa ye. Katu jara ili afas. Mera sofa katu jara. Unu kia gi chunya. Nya ura neko. Kubibu wako bro neno nge mana. Ke wunu wane ke jomoko. Matuo goyo. Nikichikik manyoge temu. Wiche manyoge wacho. Gi wachu wiche maricho. Moko ikare. Kare. ka wonu gi ma ñogé téma ma gi ma gi kaccu yo gi kilo nek shi kilo nek pack u kini wabiro to ara to mabiro wuoyo gi ka kachunye odar mokoni ae nyasaye ang'eyi ruodha ngey jatelo jateko ang'ey ruodhe ngima samanadonjo kuom jova okinyi kapiny ler akoni ruodha aeso ang'eyo jateko mar joteko kata obiro nalalanepiny mabor ibiroduoka e ibirodoka thurw ibrodokadlaibrodoka oda ibromiya thurano ibiroduoka mondo mia dala kod manawyo gi puku chunya joong'o oduoga e pinj othurwa maneno kawuon ot nitie dala nitie jehova kelo apako yeso nyasaye mar oganda lweny apako osaa japaradioosaa sana ja paradiso elamo nyasaye kod ng'ato mawinjo ka chunye dwaro ni mondo miyo wuogi jo itie ng'ato mochune dwar ondokoo nyasaye sani wabro lamo nyasaye kodng'at matuo mar kata obed ng'ato mosn ignipir kawuono kanpukchnyene nyasacha cnyenejank chnye ne nyasaabrolgobedicho katadh tinga kodi tingatimalweti kama ibetie

aketo nyako ni luiti mo pango mari mare aketo jo madong ni luiti ke buno kota sane aketo ji tele ji ni kiti nya sai pade to gi ke mare ya sai man ko da ta ku ni ko ja tira in ya sai ma du mai saburi pro pit chiko ni in ba di ok chek kendo itio ku tino oba ba ok turi chu mo kawuone mosepogo wakodi wayari badi ne jatuo wayari e badi ne ng'ato manadi wariebdi kamoro mora kama ji ni tie nyasaye chang mamano jehoa chang jalo matuo sani changrawerano kod okeyi gono ni maduong mondo gole ketanda mare midekri ayie ni sekotimo e nyinggi an majawaran mawuoyo kodu asefulo nyigega ni pastor o mane nyingo mongere awachoniawuok e piny semakakelo kit mikae o atiyo gi migawo mar mana kendo wan kamailuongo ni kit mikae kilor yago ti nitie manachapel kasto nitie man nyasaye oketa okay, jatichne Nya kayudo wareruok kinde machien Ome kanisa ma oko mana leme kanisa machlo milungongore before the Thron ministers, yaswacho mondo gwgwehu mundu ting' malo kendo kana ka wang'ene chiwu namba na mondo jallmano kodo wacho moro mowinjo ka nyasayi muule kodo wach nyalo goyo sime mondo wakonyere lamo nyasayi, oknal lamo ni akonyi lamo nyasayi, Oya asom ni namba na 0ro 7:13 9-25. 604 we anwo nono abiriyo apar kod adek 9 0 nyasaye mondo gwedhu shalom god bless you aman